Colors of India brings you the biggest Dubai Asia shopping festival at the Aga Khan Hall in Kisumu, starting from the 25th of February to 7th of March. Come experience and celebrate the fair, which brings you numerous amount of cosmetics, jewelry, amazing footwear, glamorous furniture and kitchen appliances, massage and health products, kitchen tools, carpets, rugs, essential oils, spices, glorious Bollywood style Punjabis, kurtis, saris and many more others from India, Egypt, Syria and Iran. Remember, it's the 25th of February to 7th of March, beginning from 10 a.m. to 8 p.m. at the Aga Khan Hall, Kisumu. Come one, come all. Entry is free. Penta Mabati en kambi malos mabati manyasani. Koro yao bade manyien e Penta Business Center maidore apaya mar Ruiru Committee e boma ma Nairobi. Kumano kidwaro nyiewo mabati limo offices magwa machiegni gi petrol station mar Shell. Services magwa beyo mabati machunyi ohero e nengo moyweyo. Kendo wan gi jolony mabro ng'ado ni mabati e kiwango midwaro. Kidwaro mabati many mana Penta Mabati. E Penta Mabati wan gi duoko mar gero dala, ofise, estates kaachiel gi kuonde timo ohala. Wachiwo waranti mar higni 15. Inyalo chulo atamalo 50 kendo tieko chudo mari bang' yudo mabati. Keloni mabati achiel kachiel nyaka kuma intiere maonge chudo moro amora. Go oda mari kokalo namba mar 070083 kata 0704883399. Nyumba ni mabati na mabati ni Penta. Pile an kod oboke adek. The Standard Daily Nation kaachiel kod The Star. Oboke mokwongo wan kod oboke mar The Standard. Kendo thor mar wach e nyim oboke mar The Standard en ni revealed lives of priests. Revealed and godly lives of priests. En ni nonro oseyango moko kuom jodolo ma odak e ngima kata odak mag timbegi richo modhi ataro kod tich magitiyo kaka jodolo. Nonro yango jodolo moko ma timbegi richo madhi ataro kod tich magitiyo kaka jodolo e pacho kae. Nonro mane otim kod oboke mar The Standard yango ni moko kuom jodolo ma pacho kae osetere nyim doho kod cases kata buche mag nego jowetegi. Moko kuom jodolo ma pacho kae osetere nyim doho kendo donjnegi kod ketho mar nego jowetegi. Moko kuom jodolo bende oseter kendo osebedo ka itudo kod weche mag ywaro kendo gore kod nyirome magitelo ne. Moko kuom jodolo ma pacho kae bende osebedo ka itudo kod weche mag lweny ka giwacho ni gigore kata gibedo kod lweny e kindgi kod jogo magitelo ne kata nyirombe maggi. Ka moko kuom jodolo ma pacho kae bende osebedo ka iyudo kod weche mag ketho anyuola kata donjo weche mag chode kod nyirombe maggi. Magi moko kuom ketho ma jodolo ma pacho kae moko kuom jodolo ma pacho kae osebedo ka itudo kod nek mag jowetegi kendo osetwalgi e nyim doho kama osedonjgi kod ketho mar nego jowetegi. To moko kuom jodolo ma pacho kae bende osebedo ka yudo kod ketho mar donje weche mag lweny kata gore kod nyirombe magitelo negi. Ka moko kuom jodolo ma pacho kae bende osebedo ka itudo kod weche mag ketho udi mag joma gitelo ne kata donje weche mag hera kod nyirombe maggi. Mano e thor mar weche nyim oboke mar The Standard. En loso mana ewi nonro moyango jodolo moko ma pacho kae ma odak e ngima ma en ataro kod ter kata tich mar dolo magitimo e pacho kae. Ito oboke mar ariyo
loso ewi tuo mar chanjo mar COVID-19 mane omolo pacho kae odiochieng' manyoro. Ito oboke mar adek loso ewi tho mar jangolo marahuma mar rege e piny mangima mane ong'ielo rengo odiochieng' manyoro. Baniwela mano jangolo marahuma mar rege ne ong'ielo rengo odiochieng' manyoro. Ito oboke mar ang'wen en ni doho ne yudo jalup ker William Ruto kod ketho kaluwore kod okang' mane okawo mar nyiewo lowo kama ne ogere hotel mare miluongo ni Weston Hotel. Doho ne yudo jalup ker William Ruto kod ketho mar nyiewo lowo kama ne ogere magawa mare mar tipo miluongo ni Weston Hotel. Ito oboke mar abich loso ewi jatend migawo mar omenda ma pacho kae Dr. Ukur Yatani mane otamre nyinge adek. Ukur Yatani mane jatend migawo mochung' ne weche mag omenda e pacho kae otamre nyinge adek mane omiye mondo ogwel kaka jata tije maduong' mar Kenya Ports Authority. Ito oboke mar auchiel nyaka ito oboke mar abiriyo loso ewi ngima mag jodolo ma pacho kae wacho ni moko kuom jodolo ma pacho kae osechwal e nyim doho kod ketho mar nego jowetegi kod magina, ka moko kuom jodolo ma pacho kae bende osedonjnegi kod ketho mar gore kod moko kuom nyirombe magi, ka moko kuomgi bende osedonjne e pacho kae kod ketho mar donjo weche mag hera kod nyirombe mag-gi. Mano ito oboke mar abiriyo nyaka ito oboke mar auchiel. Ito oboke mar aboro loso ewi yiero matin e kar od bura ma Matungu Kabuchai madhi chakore odiochieng' ma kawuono. Yiero matin ma Kabuchai kaachiel kod Matungu ma idhi bago odiochieng' ma kawuono. Ito oboke mar apar loso ewi ywaruok e duond od bura ma Jubilee kama gavana ma Kirinyaga Anne Waiguru sani wacho ni duond od bura ma Jubilee ni kama tek moloyo motelo ne yiero maduong' mabiro. Ito oboke mar apar gariyo loso ewi ito oboke mar apar gadek en ni bil mar BBI idhi chwal e nyim od bura ayanga odiochieng' ma kawuono. Bil mar BBI idhi chwal e nyim od bura maduong' odiochieng' ma kawuono, kama jo od bura dhi yudo thuolo mar chako twak ewi bil ma kamano e kinde mabiro. Ito oboke mar apar gang'wen nyaka apar gabiriyo gin pach jondiko somo tok oboke mar The Standard gin weche tuke kama iwacho ni tim mar Manchester City matugo e lig maduong' mar English Premier League sani liet ka pas, kendo ok ong'ere ni ng'ano madhi chungo Manchester City ma iwacho ni sani koro liet ka pas e lig maduong' mar English Premier League. Oboke mar ariyo an kod oboke mar Daily Nation, kendo thor mar wach e nyim oboke mar Daily Nation en ni a dose of hope. A dose of hope en ni chanjo mar COVID-19 mane omolo e pacho kae ne omiyo oganda ma pacho kae geno ewi kedo kod landruok mar tuo mar COVID-19 e pacho kae. Chanjo mar COVID-19 gikone to ne omolo e pacho kae kendo miyo oganda ma pacho kae geno ewi kedo gi landruok mar tuo mar COVID-19, kama koro odiochieng' makiny lakteche kaachiel kod jotich mag migawo mar thieth, jopuonj kaachiel kod obila madhi bedo oganda ma idhi chako miyo chanjo mar tuo mar COVID-19 mabiro bang' ka chanjo mar COVID-19 ne omolo pacho kae odiochieng' manyoro, kama jopuonj, lakteche kaachiel kod obila ema dhi bedo oganda madhi yudo chanjo mokwongo mar COVID-19 kochakore odiochieng' makiny. Ito oboke mar adek loso ewi tho mar jangolo marahuma rege e piny mangima Baniwela. Ito oboke mar adek loso ewi tho mar Baniwela mano jangolo marahuma mar rege, kendo oganda ma pacho kae magin johera mag rege ywago Baniwela. Ito oboke mar ang'wen en ni ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai mar ODM Raila Odinga ne oloso tim mar jotelo ma pacho kae madhi telo ne campaigns mag BBI e pacho kae. Ogai mar ODM Raila Odinga kod ker Uhuru Kenyatta ne oloso duol mar jotelo 10 madhi telo ne campaigns mag BBI e kor gwenge. Oboke mar abich en ni jalup ker William Ruto kwayo jo od bura mondo otim lokruok ewi bil mar BBI kendo magidhi chako twak ewi bil mar BBI. Kata kamano chike
ok oyie ni jood bura kata senators mondo otim lokruok moro amora ewi bill makamano bang' ka osepuodhe kod county assemblies. It oboke mar 6 loso ewi yiero matin ma Matungu kamiwacho ni dhi pimo teko mar Musalia Mudavadi kaachiel kod jotelo mamoko e gwenge mag Imbo mar Kenya. It oboke mar 7 jood bura ma pacho kae otamre winjruok mane piny Kenya oketo kod piny Uingereza e weche mag ohala. It oboke mar 8 lose ewi okang' mane MCS okawo mar mire omenda milion 2 ng'ato ka ng'ato. It oboke mar 11 jatend migawo mar omenda Ukur Yatani otamre nyinge 2 mag jotelo manomiye mar mondo ogwel achiel kuomgi kaka jatelo madhi telo ne duol mar Kenya Ports Authority. Pach jondiko kaachiel kod pach josomo be nie oboke ni mar Daily Nation. Tok oboke mar Daily Nation gin weche tuke, kama weche tuke en ni Gor Mahia kogalo mayengo piny ne ochwado Kakamega Homeboys gonde 2-1 odiochieng' manyoro. Oboke mogik an kod oboke mar The Star. Thor mar wacho nyimo oboke mar Fresh Crisis May Delay June Referendum. IBC Fresh Crisis May Delay June Referendum. IBC Fresh Crisis May Delay June Referendum. En yuarok mumuoch kendo e duol mar IBC nyalo chocho chenro mar timo ombulu mar paro e dwe mar 6 higani. En yuarok e kind commissioner mar IBC Boya Molu ka duong' mar IBC mano Marjan iwacho ni nyalo chocho chenro mar timo ombulu mar paro e dwe mar 6 e pacho kae mabiro, kalure ni thoth commissioners mag IBC ne ogwe tao, kendo commissioner mar IBC ma pod odong' e tich en Boya Mulu kod jakom IBC Wafula Chebukati. Koro commissioner achiel mar IBC me modong' kende bende sani koro ni kod yuarok mapek kendo ok muonyre pi kod CEO mar IBC Marjan. Gino me owacho nyalo dhi chocho chenro mar loso ombulu mar paro e pacho kae. It oboke mar 2 en wach malit ni sisters kata nuns mag od lamo mar jokopere maromo 60 kod jodolo 25 mag jokopere e piny Tanzania oseng'ielo rengo kalure kod tuo mar COVID-19. Nuns kata sisters maromo 60 kod jodolo 25 e piny libama ma Tanzania osewito ngimagi kalure kod tuo mar COVID-19. It oboke mar 4 nyaka it oboke mar 5 lose e yuarok e kind commissioner mar IBC Boya Mulu kod CEO mar IBC mano Marjan wacho ni nyalo chocho chenro mar bago ombulu mar paro e dwe mar 6 e pacho kae. It oboke mar 6 lose ewi yiero matin e kar od bura ma Kabuchai kaachiel kod Matungu ma idhi bago odiochieng' ma kawuono, kama piem mapek dhi bedo e kind duond od bura mar ODM, ANC kaachiel kod UDA nyaka Ford Kenya. Mar 8 en lose wi yuarok e kind ogai mar ODM Raila Odinga kaachiel kod gavana ma Kilifi Jeffa Amason Kingi ewi dwaro mar Amason Kingi mar loso duond od bura achiel mar oganda ma ok chumbi. Tok oboke mar The Stand gin weche tuke, kama loso e piem mag World Relay ma dhi chakore e kor higani. Tuke kata mago World Relay ma dhi chakore e kor higani. Mano bende makelo e giko nonro mar oboke odiochieng' ma kawuono. Oriti masani, nyinga Chris Owino.